Gi jou mamoko gi mbeseni mamoko mane donjo e weche mag piny mang'eny. Yeah. E gin kamoro seche moko awinjo kata kit yalo mari tiluongo nyaka gi ngolo moko machon mag nyatiedero ka. Erokamano. Gin magi mane ihero ndi mane chwe chunyi ndi. Erokamano. Ng'eni ma nitie moro mar kori jabaro chego nya tugo gokinyi ka. Chal gi gima tugo juok jomoko. Erokamano wuod Juma. Koro jabaro chage ng'at mwamielo kabisa. Wamiele go Awino Lawi. Okay, Jakabare. E Jakabare. Mago joma ogonwa thum. Kae koro kwabiro nyien moro iluongo ni Onyango Rego Rego. Eh, mano wuod Kamenya ka. Yes. Koro kae to gi ng'ato ne nitie ka nodira wuod Alaka. Yes. Mano be ogonwa thum. Ging'eny ok anyal kwano gi te ng'at Nyasaye. Koro thumbegi wamielo. Thumbegi go gima mor go kodgi ne gin gi puonj ng'at Nyasaye. Eh, ne gin gi puonj. Odira wacho niya, ni aluoro piny kabisa kago ngoloni. To ngoloni gima yude en ni faida yake en mana mon gi kong'o. Kaeto pesa yudo kabisa ji omiya kabisa to pesa go kokonya mon gi kong'o emotieko. Mano ing'e ni puonj ma mano dhi nyime kata sani. Nitie jomoko matiyo kendo yudo pesa maber wuod Juma. To mon gi kong'o weya aweya ng'ato gi lwete li. Gadieri. Okay, dobed aparo ni en ma. Eh. Iyude. Mogik to bang'e otweya dweche adek faida yudo 80 olendora mowuoro bebe oling'ie buk adot somo tharia mos wang'e koting'o wudo nyaka wa josi denda ne wuoro min kanonga dogo pacho mondo igon maber. Manen. Manen. Kidhi nyime kamano, tibiro winjo kowacho niya, ni anyiso jogita masani ni gita sida sida, gita lana saidi, faida yake sijaona, faida yake ni pombe, dini yake ni warembo. Aluoro piny to pok ayudo, aluoro piny kabisa ma pesa ayudo mang'eny to ochode gi kong'o, timbe mag ndhaga, timbe mag ndhaga otieka te kabisa kabisa. Eh, mane machielo man gi puonj? Osito. Osito kane Osito wero niya, ni hera miya Sara tang'iyogo, hera sanda pile tang'iyogo, hera miya Sara to ok obwoga bi, dinyocha we lab dikoro amewo, to kata mana gari dikoro ang'iewo, to kata ma plode dikoro agero, to kata mana bengi dikoro ayawo. Osicha tho ne nyako mapok olima. Koro ing'e ni mano opuonjo. Eh, gigo to be samoro ok otime, to opuonjo ji. Okoni dikoro an gi gari yawo. Nyocha we keto mon machiegni koda, dikoro an gi gari. Bengi dikoro adhiye to awuodhe pesa na moro. To abukora afuwo, kaeto jogo oweya gi lweta nono. Ing'e ni mano opuonji ng'at Nyasaye. Mano opuonji kabisa. Koro mano emomiyo, kata ka akawo gi jogo arwako ka, to aneno ka chalna gi muma kabisa. For example, ng'ato ni ka. Iluongo Ongoro Wuod Akumu. Yes. Jamnazi. Jakarachuonyo. Jakarachuonyo. Yes. Ongoro wero niya. Ongoro koni mimi nalo jambo nane sombo wa akili. Ulimwengu umepasuka mahale. Mungu alipanga usiku saa ya kulala. Mbona walimwengu mumebadili mipango? Usiku sasa imegeuka mchana. Na mchana sasa ni kama usiku jamani. Koro ing'e niya, kadhi e muma tayudo ka gino ondiki. Gino ondiki buk mar Saburi. Saburi 4 verse 19. Wacho malong'o niya, naketo otieno godiechieng' jogo pogore. Otieno en mar lee to odiechieng' en mar dhano. Koro donge ineno ka ng'ano owero gima ondike e muma. Amen. Iyude jatuo. Mungu alipanga usiku saa ya kulala, mbona walimwengu mmebadili mipango? Usiku sasa imegeuka. Ano kidiko wi. Chachi bro yali. Aya jo, awinjo. Mano puonj ga Nyasaye. Erokamano. Amen. Radio Ramogi.